En odiochieng' maber janeno mar Lolwe TV, arwakini machiegni e chenro mar Twak Rowere. E chenro ni bende wayudo thuolo mar wuoyo gi rowerewa kaluwore kod gigo ma gitimo kata gigo matimore negi e kit ngimani. Kaka ung'eyo sani ndalo siasa ochiegni, kendo wang'eyo maber ni ndalo siasa kama jomatindo osebed ka itiyo godo marach kod josiasa e yore mopogore opogore. Omiyo odiochieng' ma kawuono wan kod rawera e studio, abro miye thuolo mar wacho nyinge kaachiel kod gimotimo gi kama oaye. Arwakini machiegni, nyis joneno nyingi. An iluonga ni Erick Jackym, an woud Homa Bay County. An Secretary General mar ODM Homa Bay County Youth League, and wawuotho kwapuonjo rowere importance mar participating e siasa and kaka onego bed ni gigoyo siasa gi, and wang'eyo maber ni sani be wan gi BBI, be wawuotho kwapuonjogi. Erokamano Jackym, mana kaka iwinjo janeno mar Lolwe TV ka wendo ma kawuono wan godo e studio iluongo ni Erick Jackym, ma bende en Secretary General Homa Bay County League ODM. Koro odiochieng' ma kawuono wabro bet kod twak matut kaluwore kod tije motimo kaachiel kod BBI kaka neno ka obute ka bondik ni BBI. Koro Jackym, kwa dhi mbele, inyalo nyiso ji kata rowere masani neni ni en paro mane ma in godo kaluwore gi BBI ni? BBI wang'eyo maber ni ma en gima notimore between ker marwa Uhuru Muigai Kenyatta gi Raila Odinga. To a report mar BBI ma wan godo, I think ni rowere jok mo benefit gi mine saidi e BBI no. So my take kaluwore gi achiel ariyo adek mane yudhe o propose to kendo bedo included e BBI no, I think ni yudhe o benefit kendo wayudo shares wa kaka ne wa propose. And my take en ni BBI ber kendo kibikele ne jopiny mondo miyo goe kura mar paro, taparo ni Anna will be the first person ma biro vote yes in wach ma BBI. Erokamano, inyalo nyisowa ni gin benefits kata profits mage ma jo youth kod jogo ma mine oseyudo e BBI kae mana kaka iwacho no? Proposals mane waketo kane wang'eyo maber ni shida ma yudhe face en unemployment kata koso tich. Kidhi e tich bing'isi ni they need 10 years work experience, nitie protocol mang'eny midwa ni luw mondo miyo mi tich. And I think ni BBI miyowa one, kawuono wadhi bedo gi tax holiday ne youth wa madhi temo donje business wali matindo tindo. 7-year tax holiday oromi kichako ohandi mo ohandi dhi mabedi makoma. Wadhi bedo gi gimiluongo ni business incubation center. Kanyo ka in gi pachi moro mar ohala to nitiere jolony mibikete in that center mabiro tiegi, biro puonji mi iwuogi gi gima in godo no madhi mbele. Wang'eyo maber ni jogewa mani kuonde tiegruok ne benefit kokalo help loan. And immediately ki graduate ni pap to sechak mi barua ka gidai loan mane gimi. Kawuono ei proposal mar BBI idhi miji 4 years grace period kitiyo kimanyo kaka inyalo chulo pesa no. And jok mapok oyudo tich ok bi chuni mondo mi chule. I think ni BBI omiyo wa opportunity as young people of this nation mondo mi wa exercise gik mane katiba wa machon noko careful. And also nitiere youth commission ma idhi kete pend chik kaluwore gi BBI. And youth commission I think need the champion for youth rights and gik ma chando vijana magawa republic. Erokamano Erick Jackym, mana kwa dhi mbele wacho ni rowere nitie kano kawo pachi. Inyalo nyiso ni okawo pachi e yore machalo nade? Rowere no mi chance ne nitiere gimoro ni youth for BBI. Manu kweth mar rowere be manotero their proposal at the headquarter. Rowere wan kaka jo ODM marwa mar Homa Bay County, we had a meeting mar ODM Youth League. Makanyo be ne wa ndiko down our proposals ma be ne wamiyo jakomwa ma Kitora ma National ODM Youth Chair be no submit. So I think ni proposals gi kata seche mane sector ka sector ne tero
BBI proposals, I think wambe kaka jomatindo nwatero mekewa through the youths for BBI and also ODM Youth League benotimo kamano and gikweth mopogore mag ojende. Koro mana kaka aneno ki explain wa maber, inyalo nyiso ni bende imor gi kaka committee mar BBI notiyo. To kimor inyalo nyiso ni gin ang'o momiyo imor, to ka ok imor godo be inyalo nyiso wa reasons momiyo ok imor kaka committee otiyo. Committee kaka notiyo, I think namoro. Yeah. Ne gimiyo the best approach. Dhi bedo piny, choko paro, then chako wuotho kendo ni neno ka motel ka not kweth manotel gi Raila Amolo Odinga. The political sides can move from region to region. Nyanza region jinodhi Kisii, Western region jinodhi Kakamega and kapok COVID nodonjo, negi move kagi choko proposals ma each region dwano okete i BBI. Yeah. I think that was also a good approach. Mano the committee notiyo. Yeah. And also miyo sector ka sector aseng'isi ni Rowere be notero their proposal. So the committee used the best approach. Koro inyalo nyiso ni tielo mar ariyo mar BBI release manotim Bomas of Kenya. Mokwongo chani nyiso ni Rowere nokawo pachgi. To tielo mar ariyo mar BBI release manotim Bomas of Kenya. Bende Rowere nochako kawo pachgi. Rowere nokawo pachgi. I think ni women rep the youths no me chance. Yariyo manu loso. Yeah. And they gave their submission. One of us nochiwo a good proposal. Yeah. Not a good proposal, but a good approach. Ni problems more face in the 20th century. Ok nyal bedo solve gi inventions mane nitiere in 16th century. Yeah. Gini simply no mean ni kaka ne kwerewa ne solve shida. Kako jende ma 16th century ne solve their problem. Yeah. Ok nyal bedo solve in the 20th century. It means ni gik moko change and we are fighting in global market. We want to go global. Yeah, so youth want me opportunity also to do their submission and their recommendation. And next time. To gin approaches mage ma sani koro itiyo godo mondo submission sama pach Rowere owinji ywakgi mopogore gi kaka ne timore chon. Ingeni tiero ma wantiere ni I was in Bomas. Yeah. Tiero ma wantiere ni en rais nonyiso wa ni wasom BBI. Then kwasesomo BBI to wang'i gimoro amora mane iye nukta to nukta, full stop, koma mantiere iye. Then ibiduogi jopiny sama ji biro dhiye referendum. Wanyalo bedo gi referendum is not contested. En ni ji te oyierego. Kata bang'e wanyalo bedo gi referendum mantiere side ma yes kata side ma no. So period ne adwa kwayo kata jo Kenya mamoko. Ni wasomo that BBI document. Jogo wamoko jaweyo kaka wanjo siasa wan wawacho ni kara iloso somo. To manoro. Kora kwayo the nation mondo mi wasome ing'e kikawo mrengoni kisesome kikiwe somni jisome. Koro nitiere rawera moro ma samoro notieko school igni mang'eny mokalo to pok oyudo tich. Inyalo nyiso ni ere kaka BBI ni dhi konye dhi loko ngimane? BBI dhi loko ngimane nikech nang'isi ni osamiwa incubation center. Yeah. Kama ka nitiere invention moro, ka in gi business idea, tidhiye titimoni gimiluongo ni business mentorship. Ka in gi an invention tidhiye to that invention will be financed. I think ni BBI is also giving a proposal on entrance plan. Kiwuok as a young professional, in whichever place midwa dhiye, there will be an entrance plan makoro pogore gi 10 years of experience mane idwaro chien kacha. Koro I think ni BBI is offering hope ne jogewa matindo mano graduate mapokoro tich. I'm in that category. I just graduated the year 2019. Nyaka gisani I'm hopeful ni with the BBI things are going to change. Chien kacha ni wacho ni nitiere kaka help ni dhi chule. Wuodo ni ng'ato nosomo igni mokalo. Ere kaka odhi chulo help ni koso en koro wachne mar help ni orumo kamano ok odhi chule. Ere kaka BBI dhi timo wach help ni ne jok manosesomo masani koro idwaro pesa gicha. BBI okochiwo proposal ni kik chul help. Yeah. Help nyaka chul. BBI chiwo mana grace period mar 4 years. Yeah.
chien kocha cha kanitieko an kanatieko ga poka graduate osamia notice a letter of notice ni nego bed ni chak chulo help to mano ok bed mayot because kokitieko school samoro pok yudo tich to sechak dai mondo mi chulo koro proposal mano ket kanyo I think ni is going to take care of a period midhi manyo tich no nyaka chieng moro yud tich and I think 4 years is okay. Yeah. Erokamano Erick. Janeno mar Lolwe TV wabro dhi yueyo matin bang'e waduoge tielo mar ariyo kete mane Lolwe TV kikidhi mabor. Arwaki kendo janeno mar Lolwe TV e chenro en Twak Rowere tielo mar ariyo ka wendo wa makawuono ne wan godo e studio iluongo ni Erick Jackym ma bende en Secretary General Homa Bay County League ODM ma bende kawuono watwak godo e weche mag BBI kata siasa. Erick mana kwa dhi mbele. Inyalo nyisowa ni ere kaka BBI dhi tieko wheelbarrow economy? Wheelbarrow economy. I think ni watemo go siasa kanyo matin. But BBI by promoting small businesses majowa matindo nigo through giving them tax holiday. I think it is going to give our young people to be young CEOs. Not just mkokoteni pushers and border riders. Koro sani okwadhi yuagore ni kadwa register company kare dhi andamana koda kia we need this amount of money. Sani kichako yo business tichake ando mi nyaka BBI dhi mi nyaka 7 years tax holiday ka onge ngama dai pesa mora mora and with incubation center ma BBI propose no also ka in gi an invention wasaneno ka jogo recently ne nitie nyathi no invent radio station. Such kind of innovation ibi kaw ticket in those incubation centers and gin jok mar mentored and you know what I mean. Koro mano I think ni proposals mantiere BBI ditieko wheelbarrow economy. Koro nyalo nyiso ni after 7 years ni what next koro? After 7 years kosa me that grace period of after 7 years ichako chulo osuru ichako I think ni oala kitimo oala higni 7 you will therefore determine ni oanda ni osakoma mang'eyo ni this is the amount of now of income kata sa expand marom na but after 7 years bro chako chulo the requirements. So what if kichako oala to iwegi dire kapok this kipok ichopo 7 years? A grace period is a grace period for you to establish or for you to mess. Okay. Koro nyalo nyiso ni bende nitiere ni youth leadership e BBI kai? Nitiere young people mar involved a BBI task force. And I think we also have BBI youths for BBI. Ma are also spearheading weche mag ojende and also gipuonjo ojende benefits mantiere e BBI. So I think youths are fairly involved issue mar BBI. To gin positions mage momigi kaka youth, so gin positions mage momigi? Positions momige in the task force. They're just members of the task force like any other members. But there is a league or a wing, Youth for BBI, is being created. It is being created to help our young people get themselves in the know about BBI and issues mantiere. Erokamano. Koro nyalo nyiso ni in kaka Secretary General mar Homa Bay League ODM. Inyalo nyiso Youth League I mean. Inyalo nyiso ni gin challenges mage ma jo youth face sama gi hunt for job. Asa konini the first problem manene ntiere en ki kawo your degree certificate or your diploma certificate. Ibi penji. Imagine kokia school penji a 10 years work experience. Some of us do not have that experience
because of time. Yeah. And also challenge machielo ma our young people ne face. Yudo ka market midhiye mwaso youth woman do donje business. Yeah. Market midhiye yudo ka the buy is up there. Koro BBI temo duoke piny. Chiwo leveling ground ni ojende wa matindo madodonjo into business wawegi kikwa kaw kuom gi usuru. Then nitiere challenges kaka soya, corruption. Iyudo ka the office for you to be employed or for you to be taken, iyudo ki idwaro kuomi huge amount of money koka ni high school you don't have. Challenge machielo ni nitiere jok ma ka gin office gende koma their relative. Gima dho ngere luongo ni nepotism. Koro ojende wa ne face problems ko iyudo ka ng'ato osaduongo dose mang'eny ok ni ok en competent kata en qualified. En qualified but grounds mitame tich were not making sense. To inyalo wacho nang'o mantiere seche moko wan vijende ka wan kodi asomo Nairobi University inisomo Maseno watimo kosa achiel sama wadhi manyo tich iyudo ka ja Nairobi University nigi upper hands mag tich moloyo an. Ang'o minyalo wacho kuom wachno? Mano to I think mano luwore gi tradition ma university nitie. But government employment kaka teaching or medicine, you'll realize that teachers are the same so long as you have a TSC number. But private company, if I have my private company, I will have preference. Maybe anyalo prefer ng'ama kabianga or karatino. Mano to luwore gi tradition. Jomoko kete wigini nyithindo ma Nairobi University are gin geriek. It is just preference. But wasaneno ka government is not considering that. You will not see government hiring teachers and considering nikia Nairobi University kokindiki. So long as you have a TSC. Erick Jackym, kaka in you are a youth in politics, inyalo nyisowa ni ang'o miyo seche mang'eny youths donjo e chaos ndalo politics? Wang'e maber ni population segment ma aggressive are young people. And politicians are advantage. And I don't think so. Our young people need. Let us review our role in politics. Our role in politics, oken mana yenyo social media, oken mana kilo chaos. Let us find our space, a decision-making table. One go to a bit pain. One is jogging. One, we want this and this. Kata comes mauntiere mag siasa. It is not all about the goji or yenyo social media or medu security. Let us go beyond that. So I think jo siasa mawan godo setio gi that bedo aggressive kagitiyo gi youth mag nyatulo. And kineno kata Central Kenya, nyochi neno kaka jalup ker kane ne Central Kenya. Jok mano okelo chaos kendo mano hinyore wawa young people. And kati ingi post-election violence, jok mane participate dearly and jok mane hinyore wawa young people. I want to plead with them. Ni chaos ok gik moko. If you have to participate in politics, then table agenda. Ne jok mi kati bene support governor, kati support isene governor, I'm supporting you and I want to be this and this and this. Koro in kaka rawera mani e siasa to bende in a leader ma Homa Bay County. Bende ntiere seche ma isebet gi youths gi achiel nikech siasa biro sani, ung'e kaka youths osebet kitiyo godo. Koro wang'iru magi ma wagolre uru oko e timbe mag anjawo. Bisebet gi time mar wuoyo kodgi e wach machal kamano. I do find time to speak with them. And wabedo gi meeting. Kaka mag ODM Youth League. Wabedo a meeting wangisogi how we need to run our politics as young people. Ka issue ma BBI no biro this year. Wabedo kod gi piny mwa choko pargini BBI is now here. Watimuru now. So I think ni wasatemo, but it is a collective responsibility. Okay, manan kenda Secretary General. Youth mora ma responsible onego ngis fellow youth ni this is not the best approach. Onego walan. If you want to go globally, onego walan nito youth from South Africa play their politics now. What about youth from my Europe? So that kikwan wadonga ni make wa gen mana baki dio da or
for other things. Koro kaka secretary ma bende ya Homa Bay pod aduoki mana kacha. Bende nitiere changes ma isekelo ne rowere gi nyaka ni chak tiyo kodi to gin changes mage? And my approach Yeah. for quite a long time was an youth leaders. Ka jok ma bede gi otimo jok mojengo and jo kel chaos. And I think as a youth leader, you're a leader. Yeah. You're an opinion leader in the society, and youth okay omi responsibility. I apparently asabedo responsible enough. Yeah. Mar chung kwero ka ojende face problems kata ojende nigi shida ma jomoko nyanyasagi. Aparo na sabedo ongala mambele insisting ni ka BBI report no bedo and among the youths ma also no chiwo proposals ni ka BBI no bedo we need to have youths being included in leadership. Erokamano Erick Jackym, maneno ka koro sama wangwa inyalo ng'iyo kamera kacha mondo advice jo youth masani obet kaneni. En advice mane minyalo miyo gi odiochieng' ma kawuono? Ojende wa mantiere pinywa mar luo ka ema da wuoyo godo. Adwa nyisogi ni an aja ODM to with position man godo adwa kwau ni seche moko dhano bedo gi ratiro mare mar support ng'amo dwaro. Okatamora ni youth wa mamoko kik support jalup ker, but sama gi support jalup ker kata joma support Ruto wawe uru wach mar yanyo Raila. Wa support uru whoever want to support without wuoyo marach wi Raila. And kaka ODM youth leader I will not be happy ki yanyo jatenda. So I think ni Ruto nigi gigege modwano tim en gi manifestos ge kibiro katidwa ndika social media ndika about those manifestos and campaign for Ruto and we uru yanyo Raila needs respect and Raila must be respected. Erokamano Erick Jackym, janeno mar Lolwe TV gi wach kod puonj mamit ma wayudo kuom wendo ma kawuono ne wan godo e studio miluongo ni Erick Jackym ma bende en Secretary General Homa Bay County League ODM ema kelo wa e giko mar chenro mar kawuono ma en Twak Rowere. Ka thuon wach ma kawuono ni wawuo en rowere kod siasa kata youth and politics. Asebedo jata chenro mar Pauline Oyudo, oriti masani Nyasaye oriti nyaka chieng' machielo.